Bange wabro bedo koro kwak nywando paro mogik donge kapok watieko chenro. Okay, an gima wacho about NG-CDF en ni number one, onge paro madhi wuok maber e public participation mitimo nikech jok ma oversee the public participation mar NG-CDF gin wabunge. To wabunge gi are people with interest e gima iwacho sani ni court nosewuok maler mowacho ni aputno en unconstitutional, matieni onge kama osirego kichik. But wabunge chune nikech ma gima gisetiyogo mondo giyud ga kura. Nikech mbunge ong'eni ka osedonjo kata ten gi pesa moro monyaduogo mondo o confuse go ji e ground. Koro gino ni pesa ni kowegi to gidhi madong gi tich mar oversight, gibiro masiko Nairobi ka ere kaka ibichak gidhi bedo re-elected. But wabunge onego ng'eni tijgi ok en tich mar bedo gi NG-CDF. Mago tije monego wawene county government and national government. Koro aparo ni paro to ji dhi golo to kata kwa waseng'iyo days mosekalogi ji medo golo paro, but ineno ka jok ma wuoyo kata ka media house udhi kacha gin mana wabunge ge ma pod biro at the forefront to explain ne ji. Koro onge kaka wanyalo trust ni ng'ama nigi interest na certain area ema ochako community public participation in that field. Onge gima dhi work out of that. In connection to gima nyaminwa wacho e wach mar ni to be PSS mimiyo wagi be konyowa. Adonyis ni government gima iluongo ni mondo gimoro obed approved nyaka obed cabinet meetings. To cabinet meeting ka onge kaka kata youth nyalo kelo paro moro maber maruto dhi winji. The problem ma wan go ka en ni wan gi a dictatorial president. To jok moluore mambe are psychophants mage but also dictators. Koro kata ubed mana gi a youthful PS to podo subscribe gi gik ma dictator ka wacho onge gimo konyo wago. Koro wan gimo do wacho ni government ni oseolowa nikech onge fix monya timo ne government ni mawinjo ko wacho gi one side ni to gi local statement gi kodi deal gi jamiriambo tek. Koro wan waol kodgi, their time is up, giwenwa government mondo wane kaka wanyalo restructure our economy.